We tuke en ni kochao gi tuke ma bende koru no tuugi boma kisumu en ni ti mar gorma hi yako galo bende korrodo tugi mar Ruep mane gi tuugu kanyoto koda kisumu oltaasa, bende kisumu ols nogo gi gondai ar yokuma. Tugu mar Ruep ma bende korru ne giugu mo staam e chuunboa ma kisumu. Kawore kanyo to koda celkuom je tugu Harun shakava hawacho ne e koroler na gi yudo tugo berah ahinya. E tuke mago si ma bene ne gi tugo ngeso to kodo dicheng' man manyro maga ewachneke koro ge mano ke toge krook makare ne tugo mar kaf ma bene koro gi chano tugo to kodo ASS otoho ma be koro wuook piny mar kongo, Tugo no bene kore chano tuge pachoka e banga nise yene gi pap man manyayo ne gi nyak dhi tugo tuke maka mago. Joma manyne kaf. Kore wabiro ka wase gocho, wase timo practice. Wakne en competitive coach ne duwa manani mwondo o make sure ni players ni a shape. Nekech wange maber ni league sani koro nyo chungi. Uh, koro ka chungi league to tiende ni weekend manyoro nyo ni gube ni wagocho ki wazito. Koro nyo kwa gocho. Koro nyo waka opportunity ni mwondo wayu di friendly matches ki. Waka klamatize go. tu wendo jotugo obedi echep. An gi geno ni timmbro dhi ma ogerach wa expect ni ubende koru wuogoko e sapot biro kisumo katwa edo ka katana pape ma jiok bie korakiane jo ahera mara du lamo kisumoka korona pod barogin ndasi ko sang'o ma timore ero kamano.